TV kawacho ni ngima en mwandu. Amor mokalo mar bedo kodi kendo odiechieng' ma kawuono wang'iye kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wasechopo e studio ka. Yena mondo mi arwake obonyiswa ni nyinge ng'a, en nyakanye, olony e thiedho tuoche mage. Kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Asante sana Ruth. Ani luonga ni Dr. Priska Nyango Mungla. Anya Lego Kalkada tiwadak Siaya Karapul. Alonye weche sukari gi weche pressure. Ero kama na enya iga ka iga nitiere kaka wahingo odiechieng' ma ing'iyo wach mar tuo mar sukari, wach mar pressure kod weche makamago. Kawuono wadwa go mbaka e twak mane? Wadwa go mbaka e twak ma pressure nikech Saturday en mwaluongo ni World Hypertension Day. Mawapuonjre mwaparo njin mondo dhi ong'i pressure gi, ging'e numbers gi wacho nang'o mondo ging'e kaka ginyalo konyre. Mana kaka iwinjo no Nyakwara Mugia Jwang', chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono wadwa ng'iyo tuo mar pressure, ma bende daktari nyisowa ni chieng' ngeso en odiechieng' mihingo wach mar hypertension, World Hypertension Day. Wach maduong' kata thoro wach en ni measure your blood pressure. Tem matek mondo midhi pim ni rembi gwecho nang'o kata remo ringo nang'o e leche. Daktari mulna wach ni mana matin. Nang'o mi kawuono mano e thoro wach muketo mane theme ma igane? Mane theme ma higani nikech pressure en tuo moro madonjo mos. Wawache ni silent killer. Manyiso ni kokidhi mondo pimi to kibing'e ni numbers gi richo. Koren nan paro njini wuothe suptal man machiegni, wuothe klinik machiegni. Kin kata gima mauda umoro ma gituo ma pressure ten gi machine. Tibe sami pimo pressure ne tibe ng'i mari. Monding'e numbers gi. Monding'e numbers gi. Kor kinyalo ng'eyo ka intiere kama ber kata intiere kama rach. Ka intiere kama rach nyalo chako manyo kaka ikonyori kapok odhi matut. Kocho pressure enang'o? Koro pressure ing'eni ka sama kwang'iyo kaka heart gwecho nikech sama remo wuotho e del. Koro heart ema golo remo mondo wuoth e del. To seche moko iyudo ni blood vessels obedo tight matin. Koro force ma heart onego bed ni tigo mondo go remo wuoth e del onego ti matek nikech pressure ma blood vessels go ntie matight. Koro ka gin madinyno emiyudo ni ng'ato ngi gimiluongo ni high blood pressure. Nikech koro heart ni nyaka ti mang'eny mondo remo wuoth e dendi. Tema koro kipimo sama oket ni machine cha tibo neno kipimo ariyo. Ntie mokwongo manyiso kaka force monego bed ni heart gocho go mondo remo wuog mano nyisi namba mantie mamalo. Makine kokalo 140 mocho 140 to mano nyisi ni weche pressure chal ni donjo. Aito namba mantie mapincha mano nyisi sama koro heart o relax monego bed ni remo duogo e heart titere lungs mondo miye muya mwacho ni oxygen aito duog kendo. Koro kiyudo kamano ohingo 90 to mano be nyisi ntie tuo ma pressure nikech nyiso ni pressure mane blood vessels ni malo koro onego heart o relax more mondo remo duog piny. Daktari kawuono pimonwa numbers mamalo nyiso nang'o, mapiny nyiso nang'o, opimonwa maber ni mapiny nyiso ni koro remo nego bed ni dok mondo chako mede oxygen mondo bi koka chak goye odhi e fuoni mag del mopogore. Tuo mar pressure samoro nyalo wacho ni en ga gima kawaida mawacho pile to de waher mondo mi chikiti maber ni to en ang'o gini manyalo kelo pressure. Chandruoge mage manyalo yudo ponono ni itiere kod pressure. Daktari wacho nwa kacha ni en silent killer. Onyalo chopo modonji botegno kokifwenyo omiyo ber ka wang'eyo kaka numbers chal. Wantiere kod numbers e board ka daktari daher mondo mi ichopie machiegni pimnoa normal, elevated, high blood pressure stage 1, kare wantiere kod stages, high blood pressure kata hypertension stage 2, kaeto koro seek emergency care. Ka pono ni ng'ato chopo ka okang'eyo kata ka ng'ato nyalo bedo mangima koso machiegni daktari. Ng'ato to nyalo bedo mangima kanyo lakini adwa nung'ie in reverse kiloke mondo kineno kaka taya mege traffic mwacho traffic lights koro red
ka ng'eni look orange but adwa na ariyo gi waket ochal red koro ka en red aito ka en mwawacho orange aito green koro men red no en danger mano nyiso blood pressure ni malo ahinya to ka blood pressure kaka na nyiso wokalo 140/90 mano pressure already ochako dhi malo aito kokalo 140 no makore ni neno red ahinya ni manen ng'ama tuo ahinya masiche moko nyako dhi e hospital kech pressure ni malo to nyabedo ni kelo complications moko mang'en wabo wacho mbele kore gin maineno nen red ahinya ng'amen green ka to ka ber ka ber nikech pressure ni ber can be low 120/80 mano ber kine yellow ka manjan ka to ka nyiso ni pressure ni ok ber pressure ni ok en rach but ina idiere kanyo koro negiti matek mondi duoge green ka nikech ki ilor piny ichako dhi e danger to pressure ni chako dhi malo kore gin kipimo chon to koyudi e diere ka kwa tiyo matek in terms of lifestyle men chiemo gi exercise kaki dak tinya sudo piny but seche moko kisechopo ka kadhi piny to nyaka on top of exercise gini go to nyaka mi yath mondo pressure ni odog piny Daktari olere maber mokalo mana kaka traffic light red mano intere danger green tiende ni intere maber mabiro ratong ka intere kama ber to bendo kin kama ber ahinya inyalo dok malo kata inyalo dhi e red koni mabende ok ber kata matin adwani mondo mwadogane e blood vessels kata leche mag remo kaka remo cha kaka onego beni remo ringo e leche go kai to seche ma hypertension osechako donjo kata pressure osechako donjo gigo manyalo miyo leche mag remo obed matin makoro chuno mondo mi heart ogo remo matek mokalo en ang'o gini manyalo miyo mano timore seche ma wayudo pichano koro ng'eny seche moko nitie moro ma ok wang'eyo gimomiyo timre ipo apwani nitie gi pressure ipo apwani gi pressure to mano be en gima kawaida lakini nitie jok moko mibo yudo ni risk factors gi mayudo pressure ni malo koro wach ka hikichako bedo mang'eny jomokalo 45 and above joma tiyo gi ndawa joma madho kong'o joma be ok chiem maber magihero chiemo man gi chumbi mang'eny ineno kaka moko sama ji chiemo ng'ato yudo kata pok obilo to sekawo chumbi omedo koro jomohero chamo chumbi mang'eny joma be dendgi ng'eny ing'en pile apuonjo ga ji kata weche sukari to wacho del mang'eny ok ber koro joma be dendgi ng'eny to ok tim exercise aito be joma ngi tuo kaka ma sukari tuo ma mo mwacho ni cholesterol or jok moko be man gi tuo mar adundo kidneys yudo ni risk factors gima yudo pressure ni malo aito nitie jok moko ma anyuola gi yudo nitie joma ngi tuoche mege pressure mang'eny koro ka anyuola u mama unigo baba unigo aunties gi uncles gi moko nigo yudo ni risk factor ni ma yudo pressure be ni malo aito be ti waneno lure be gi tich nitie jok moko kuonde ma gitiye pressure ng'eny stress ng'eny mano be nyaga miyo pressure ni odhi malo wadonja ne kar pressure kachiel kod stress picha ni okang'eyo ka ubro konyi mondo mi ilernwa gimi dwa leronwa ni kata kamano wadwa ni mondo mi wamany picha machielo seche mamanyo machielo mulna pressure stress mar ngima onyalo bedo mar tich onyalo bedo mar ngima wacho ni pressure kachiel kod stress nyalo miyo blood pressure mar ng'ato dhi malo tudna ariyogi kod leche mag remo kod kaka adundo gowe remo kod weche makamago stress timango stress generally miyo gamia dendi obet mokasre koro ing'en seche moko yudo ni hormones moko ma wan ga go monego konyi kin gi stress mwaluongo ni adrenaline hormones koro adrenaline go iluongo gi norepinephrine epinephrine od kata cortisol koro samin gi stress ni to hormones gi ni malo sate most of the time kore mi yudo ni miyo blood vessels gi bedo stiff ok gi relax ahinya kako onego gi bed koro miyo pressure ni bedo malo most of the time again kata ka ng'ato odich e tich or kata e ot to wacho ga ni stress en gima kawaida e ngima ma ng'ato but onegi yud mechanisms ma coping manyiso ni koro ka ken gimo kinyal loso sani to
ipangri maber ka deadlines chiegni ipangri ka weche pesa matek be ot to discuss look for other ways mondo be stress ni odog piny aito be nindo ingen nindo kokinindo maber to dendi be ok yue maber joman gi stress ok nind idon ngato nindo 1 hour 2 hours to sit you to kantie minimum wacho ga at least 6-8 hours to dendi be oyueyo maber to mi korin gi teko for the next day makata ligeche mag remo bende relax kato remo nyalo kalo maber to ka gisigi kasore sate nyakora mugejo ngado ni chikitie mano nyalo bedo ni chiemo maber nyalo bedo ni itemo mateki exercise nyalo bedo ni anyundu ne onge kod tuo mar pressure to nikech ngimani ikaso matek masate inyalo bedo kod pressure nikech stress nyalo kelo pressure wamule lifestyle ka nikech waneno ka tuo mar pressure medore odiechieng kodiechieng lifestyle ka mainly enena kaka wadak manyison kaka wachiemo iboyidon joma ohero chiemo motingo mo or chiemo minyiew ma oko mowacho ni fast food ming'ene ni chips gweno burger pizza gik mamit go madelo hero maging'en medo ng'ato ratili komedi ratili to koro risk ni mayudo pressure ni malo aito ntie be jomohero chamo chumbi mang'eny or kata seche moko kimed chumbi but chiemo moko ma miyieron gi chumbi ma ni iye wawach gik moko kaka crisps kasich moko idhie supermarket ntie gik miluongo ni pickles gin gi chumbi mang'eny bacon gi chumbi mang'eny aiting'en seche moko kata kinyiewo njugu moko jok moko hero ma omed chumbi mondik salted ka owinjo ka mago mamit koro chiemo miyiero be nya kelo risk ni ma pressure jok moko ok cham alode gi matunda mang'eny aito be joma madho kongo gi joma madho ndawa yua risk gi ma pressure be ni malo but maduong' ahinya gin joma ok tim exercise koro del ni mos del onyosre kilo ng'eny koro ing'en remo be ok gore maber iwacho ni del ni mos del onyosre kilo ni malo ateni kori kelo chandruok mang'eny e dendi makoro gik mamit ne dhowagi samoro ginyalo bedo mamit to gikelo chandruok ne del nyakora muge juang seche modhi nyime kod twagni to daher mondo mi aparni namba mar SMS en 236 no ahero mokalo kichakoro ute chon kaito daktari lero kendo duoko penjo gi kaka wamedo sudo e chenro ni wantiere kod ranyisi mar kaka remo nego beni ringo e del wantiere kod normal kato prehypertension kachiel kod hypertension en gik mani lero nwa ka en mana ni kore ne picha waneno gik moko kaka red blood cells e kanyo kata remo machiegni Dr. Priska koro ok adwa nu focus e red blood cells gi adwa nu focus picha mamalo ni mamnyisi ni blood vessels gi chal pipe koro ineno ka pressure ni malo to pipe duong koro kata ka remo manyisa remo en kaka pi koro remo nya kalo maber but sama pressure ochako biro tineno ka king'iyo ka gi kacha ka obedo matin sama koro pressure okasre to kendo obedo mapot koro tin saidi koro ka remo dwano kalka to nyaka okasre gi force orire koro seche moko gima nya timre ka force no be ng'eny king'iye kaka pipe ma pi seche mi connect e tap ka pressure ng'eny to seche moko nya muoch kore manyaga timre seche moko kama pressure magocho koa e heart nyabedo malo to blood vessel ni muoch tema seche moko jok moko idon gin gi stroke but seche makori ichako chiedho ng'aman gi pressure tibo neno ka blood vessel ni men pipe ni gonyre to duogo kendo maber aito miyo be kata heart ok ti ahinya waka uyueyo nyakora muge juang wantiere kod Dr. Priska mabende wagogo mbaka kotenre kod tuo mar pressure seche mwago mbaka ni tap awinjo ka director na pe unit dongo nyalo dinore ma odinre chuth kopogore kod bedo matight nikech gik mopogore kaka kongo ndawa kachiel kod weche makamago en ang'o manyalo bedo ni nyalo pongo e ligeche remo momiyo nyalo bedo matight niwacho ka cham moe mang'eny cholesterol kaka niwacho nwacha ibopimo nomago ka waduogo bang' thuolo machuok omiyo kik idhi mabor nyakora muge juang kikisud kata matin
Biashara niga gi ups and downs. Nyaki beda ngama resilient. Ohala ni kakitime nyaki bed gi weche ang'wen madongo. Achiel kuomgi pi. Space minyalo keto e yien go. Mar adek en low. Gi mar ang'wen accessibility kama inyalo yudie. Nachako matin. Nachako gi gym mokwongo. Amedo sauna, gi steam, restaurant, aito massage obiro, aito health babe obiro. Koro negi biro mos. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ok ginyal wei ma ok inyiero. DJ Kampak Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Kata duong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kicho. Waduong' ne polisi. Yes, ayuri. Stop it. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo tuo mar pressure ma bende thothne biro kotenore kod kaka wadak. Ponono ni okwa exercise okwa jak dendwa, kaka wachiemo, wahero chiemo motimo mokachiel kod chumbi mang'eny. Samoro bende anyuondi moro nitiere kod pressure onyalo ringo e anyuola bende. Kato kwanda tamalo matin bende kong'ere gima thoro kele. Gima no mako dhoga daktari nowacho ni en silent killer, odonjo mos to kipo tinyalo pokose hinyi. Manyiso ni onge ranyisi moro amora manyalo nyiso ni nitiere kod pressure koso ang'o makineno tinyalo chako chich ni osechako wuoke ma e green osechako donjo e yellow ka.
Koro ng'eny joma ni gi pressure onge ranyis moro amora. Ibo neno ranyis ka koro ichako donje e zone ma wawacho ni red cha. To mage ma seche moko ranyis minya yudo ni ng'ato wiye bare, or jok moko inya neno no nya nyisi ni wang'e koro ok nen maber, or jok moko koro winjo ni adundo ne gwecho matek, gwecho ahinya, or jok moko kata first presentation mineno nen gi pressure en koro oseyudo stroke. Tingen sami yudo stroke nyiso ni remo e brain koro yudo ni seche moko koro gin paralyzed one side otho. But most of the time en tuo maonge ranyisi mang'eny. Mori pimno mana matini seche ma koro ng'ato donje red e danger, obro chako winjo wich bar ka ng'eny mokalo. Ang'o timore system ne makelo wich bar ne? Enena nikech koro king'iyo blood vessels go gin tight, to remo temo mondo rire mondo kal, kore ma seche moko bo winjo nja ka gima wich opong', o winjo ka gima koro wiye bare. Mama no ema thoth ne kelo chandruok mar wich bar. Seche ma ng'ato owinjo wich bar ni onego beni omunya yedhe makoyore monego beno timo nang'o kapok wadonje wich mag diagnosis. Ingen seche moko lure nikech gik manya kelo wich bar ng'eny. En man seche moko kiyudo wich bar mokasi, ingen seche moko inya yudo ni gi wich bar kokinindo maber, kin gi stress matin, kokimodho pi, tiyudo ni mano kalo to rumo. But kin gi wich bar moro mokasre ahinya, te gin iwacho ga ni gimonegi tim mokwongo en idhi e suptal, to seche midhi e suptal no achiel kuom gik ma gibo timo en ng'iyo pressure, ng'iyo sukari. Koro ka giyudo ka pressure ni malo, to koro ibo yudo ni bochakni chieth ma monego bed. Wantiere kod picha ka amanyiso gima nyalo timore ka ponono ni koro wasechako donjo e red en wich bar, mana kaka Dr. Priska wachonwa wich marundore, chuny samoro nyalo ting'ore kachiel kod ng'ok. Mago ingen seche moko mano en ranyis moro ma en ga very non-specific, ok inyal wacho nen ma pressure, lakini jok moko ma seche moko yudo ni koro chuny gi lem gi gombo ng'ok, seche moko nyisi ni maybe giyudo gimo wacho ni heart attack. Kore ma seche moko gin chuny gi adundo gwech ahinya, owinjo ka chest area kanyo lit, moko seche moko kwanza jomoti, jomoti nya yudo ena nausea, vomiting no, to kara pressure ni malo to nyisi ni weche nya bedo no ok bi maber. Antiere kod penjo wacho kata ni pressure no maka ka entere gi ich, sani nyathi ja higni 5 to pok pressure no orumo. Samoro oidho makata yweyo nyalo tame, makoro en mana ng'at ma nyalo kata wito ngimane. En gi higni 31. Ere kaka dokonyre mondo mi pressure ni orum kata dog chien? Mano masi kantiere e kar dak ma Naivasha. Koro ingen kaka sukari be, joma mine mapek, seche moko inya yudo ni ginyaga yudre gi pressure sama opek. En manan seche moko ka gisekonyre, to pressure no lal. But ntie moko ma pressure no pod bo endelea, to koro ok rum. Tiyudo ni koro enena gi tuo ma pressure. Koro seche moko kiyudo moko mowacho ni kowuotho to winjo ka gimo ol piyo, mano seche moko ber mondo idhir daktari, to ntie koro tests ma gibo timo mondo ging'i na adundo ni gocho nadi. Moro ma iketo niga gik moko matindo tiluongo ni ECG, aito wuok kogore to nyisi ni heart ni kako gocho maber, or seche moko ntie moro ma chal ka ultrasound tiluonge ni echo, tibo yudo ni ong'iyo koro ni remo ni gore maber e adundo ni kose. Aito lure kaka picha no wuok, daktari nya adjust yendi mopogre. Ero kama nanya daktari pimnwa kaka thoth ni utimo diagnosis, kata kaka inyalo pim mondo mikoro wabedi gadiera ni ma en pressure. Nikech biro gi ranyisi mang'eny ma bende biro ga kod tuoche mamoko mopogore kaka ipimo nwacha. Utimo diagnosis nango mondo mi hakikisha ni to en pressure. Koro diagnosis enena mipimo gi machine, ng'eny ji ong'eyo machine moro miso e lweto, aito idiye, moko ntie be idiyo ipump, aito waboneno ni kosediye to readings owuok marom nadi. En mana ni tofauti en ni okiti gi reading achiel. Koro wawondre ni kawuon ni bire ofisa to pim pressure, to yud ni pressure ni malo. Ken kawawondre ni kama wawacho ni orange cha, maybe en 140, between 140, 50, 80, 90 kanyo mapiny, to seche moko kibed gi wasi. Ibo nyiso jatuo ni arit mondi,
dhi imed pime mondo wane nikech at least idwa readings adek. Koro kiyud readings adek man ni malo to in sure ni ng'ani nigi pressure. To gin readings monego bed ne opimo sama en ot. Ingen kori assume ni ot en relaxed oonge stress mang'eny. Nikech jok moko kobiro daktari ten gi pressure gik mudhi wacho maybe okelo ni tests moko oseng'iyo ng'e ni maybe ok giber koro en gi wasi koro maber en ka in iot. But kibiro to pressure ni malo ma wawacho e zone ma red cha en okalo 180 mokido kata nen 200 gi wiye mano ichaka yath kanyo ichako yath kanyo to kapo nono ni sababu nyalo chopo e red kanyo to bende pod iwuotha jok moko ntie miyudo kata nen 200 kalo 200 piny kanyo kalo man piny no kalo 100 to giwuotha sawa king'iye to be iwuoro no chopo nadi biro neni kore gin moko but lure moko ntie mako blood pressure gi okalo 180 no to ntie complication moro mosetimre complication nyalo bedo mosetimore. Antiere kod penjo machelo ka daktari apenjo daktari niya to bende ng'ato mantiere kod tuo mar ulcers nyalo nwang'o tuo mar pressure mano Charles Omondi kowuok Ukwala. Koro ng'ata nya yudo tuo ma pressure oko jalisha nin gi ang'o kendo malure kanyo koro ng'aman gi ulcers be nya yudo da pressure nikech ulcers gi bende bro mi stress gi nyalo mi pressure mane wawacho kama bende koking'iyo tinyalo po kichopo e kar red ka osetima readings adek samoro yude ka ntiere kar orange kata kar yellow ka thothne ung'ado ne jotuo rieko nang'o. Koro kiseyudo ni in gi tuo ma pressure onge green onge green koro ing'eni nyaka uchak pangre ni chieth ni nadi nikech koro chieth ntie didek manyiso ni mokwongo ibo chako ng'iyo ka oseyudo complications moko ma pressure nyakelo koro seche moko iore daktari ma wang' ong'i wang'e ibo ore ong'ine adundo ma wawacho iluongo ni ECG or echo ibo tere opime remo ong'i ni sukari ni nadi kidneys ge ni nadi mwaluongo ni thyroid be ni nadi mondi ibed sure gimo ni samuchako to moko go e chieth to onge complications moko go aite kakoro bang'e ibo chake yath ma yath en yath ma kori muonyo timuonyo every day ok en yath mibo muonyo kawuono to kidhi pimo pressure ni tineno ni koro ber tidwa ni we yath en pile ka pile ma wiyo kowil aito be kuma duong' mubo wuoye ahinya en kaka ng'ato nya loko ngimane mowacho ni lifestyle mondo koro ing'e ni chiemo mage mibo chamo ng'ato chak bedo committed gi timo exercise kata kenena wuotho pile ochak wuotho 30 minutes a day oromo aito koro ker gin joma madho ndawa ywa ndawa giwe ndawa joma madho kong'o giwe kong'o mondo kiriwo mago te kiyudo ni pressure ni en sawa iwacho ga pile ni tuo mar pressure kapo nono ni sechako muonyo yath to kibiweyo yath in bedi pimo nwa kacha ni en yath ma ibro muonyo pile po nono ni ng'ato muonyo to weyo oketo ngimane kama chal nade ang'o manyalo timore ne sami muonye tiwe nikech ing'iye ni gimomiyo yudo pressure ni en gima okinyal wilo nikech wawonre ni hiki ng'eny okinyal duogo chien bibed ng'ama tin kendo koro ing'en kiwe muonyo yath to blood vessels ka pod bo beda matek koro gimibo yudo ni sami we wawonre ni we ndalo matin pressure ni bo bedo sawa but kaka ne wawacho ni pressure in silent killer ibo yudri ni pressure ni chako kendo idho mos kendo dhi malo aito jok moko ma muonyo yath to weyo muonyo to weyo ema seche moko koro gi yudren gimo wacho ni resistant hypertension manyiso ni koro ka wawonre ni tiyo gi yath achiel to pressure ni bedo maber koro nyaka wakas yath matin koro ido ni in gi yien ariyo yien adek mondo
pressure ni oduog piny. Koro gin wawachoga ni kiyudo na ketie yath achiel to omiyo pressure ni ber. Kasri akasa mondo idhi nyime gi yath. Manyiso ni wantiere kod resistant hypertension. Makoni keto ng'ato yath moingo achiel. Yes. Racha bed tiyo kod yedhe moingo achiel gi nang'o kata chandruok manyalo kelo ne del ne system. Onge. En mana ni ng'en resistant hypertension no nyabiro ka maybe okimuony yath maber or jok moko makoro gin gi problems kaka mege kidney nikech pressure nyake miyo kidney ni okethre mwacho ni kidney failure to kidney failure be nyamiyo pressure odhi malo or kata kanin gi pressure mbele to koro pressure ni okasre koro ingene ne nang'iyo nang'o motime ang'o momiyo pressure ni en resistant lakini kata kimuonyo yien mang'eny wawuondre gin kata yien abich ma pressure gitiyo e del kuonde mopogre mondo gitem kelo blood pressure ni obi piny. To kata kiti kod gindalo mang'eny higni mang'eny ok bi ketho organs ni. Ing'eny seche moko ji luor ni katiyo gi yien gi ng'eny to liver na bo kethre, kidney na bo kethre Mago gin ga organs man gi teko to kata dose wami dose moromo koro ok bi mi ni overdose mondo organs go oti extra. Kapono ni okongi pressure kidneys nyalo fail. Kidneys wang'eyo kata tiji nyiroke wang'eyo ni tijgi en ang'o en mar golo chilo e del. Kapono no ni pressure ok ing'iyo maber chilo dhi bede neni nikech nyiroke ok dhi tiyo maber weche mag nyiroke koko tiyo maber wasebedo kwa wuoye ka amokalo weche mag thieth mag nyiroke ok en ga gima yot kata mati ni to pressure ni bede pod wanyalo control kata pod wanyalo manage. Yenwa wakaw yueyo ka waduogo to wadhi online pejo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod tuo mar pressure bed thuolo mondo mi page Dr. Priska obiro duoki nikech ka wawacho ni ngima en mwandu kik idhi mabor kata matin kik isudi. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako bonyeza *811*401#. Kumbuka Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ei dwe mar Beach, wabiro timo nyasi mar Dialo World Adventurous Day. Kaluwore gi thor wach ma wacho ni wuothuru gi yie. Wan duto te, wan nyithindo, wan nyithi Nyasaye, onego wawuoth gi yie. Riwruok mar Adventist Youth Ministries, gweli mondi riwri e wuodhni. Kaeni ndani yangu na ndani yenu, kama vile tawi ndani ya mzabibu. Kawan kanyachiel, wakelo lokruok maber. Wakonyo ji mondo bed gi winjruok maber gi Nyasaye. Club mar Adventure mwapuonjo nyithindo weche mag somo muma, memory verses, ipuonjo gi weche mag wende. Club maber miwuoro. Riwri kodwa e pidho tieng' mabiro, wuotho kuom yie. Kavita, intim kaka wacho ni, anadwa ni tema ne riwruok gi nyako mar ariyo ma in ni tang'o nago. I detest lies. And that is why I disagreed with the liar number one.
Tulo ne omuoche nyasi mar Rigathi Gachagua yango duond buche manyien mar DCP kama nyaka jofwambo omonjie. The current system NEMIS is 3.0. The new system KEMIS is 4.0. And we are really very excited to ensure that we are going to create portals for everybody. Sirikal kolo kelo chenro manyien motisi ni KEMIS mabe kao kar NEMIS erwako nyinge jopuonjre e register mar mbui. We bedo kiera ni koro ini paro ni chiegni. Yudo energy ni moro matin, koro idwaro ni nyonwa wan kaka josiaya. Energy manotere no, ok non mondo yud energy mondo gore gorengo. Moko kuom jopiny ma Siaya odok ne gavana margi James Orengo ka giseo jotelo masani keto jatelono tesre. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu waketo maino e tuo mar pressure waseya online ka nitiere kod penjo moro amora go simu mondo mi daktari oduoki to bende nyalo orona ote machuok SMS namba mar 236000 mondo mi ipenja laktar. Daktari kane pok wadhi e yueyo ne wantiere kod picha moro ka madidwa ni wapuonjre go dango daktari. Ma en picha ma kelo puonjo wae complications. To complications gi adwa nupar gi kaka kachake wich nyaka piny. Koro ntie ma asewacho matin kaka ka pressure ni okong'i maber tinya yudo mowacho ni stroke. To stroke ni ema miyo karemo o e wich tibedo paralyzed, dendi tho one side. Seche moko bobo dhi to ketho wang' to miyo jok moko bedo muofu. Koripo apwaka wangi bet oknen teko ma wangi odok piny. Aito gima be waluora ahinya en adundo manyama ng'ato gimowacho heart attack or chimoko kaka na nyiso uni adundo gore ahinya. Nyiso ni koro wawondre kata kanen kimoro ka blada iwaye onyalo chot orobedo loose mwawacho ni heart failure. Koro adundo ni onge nguvu mar gore mo mang'eny. To mane seche moko jok moko makori chako neno no all or kata koro dendi koro chako kuodo pi. Koro ingen seche moko mondo miye yath en mondo itemi res adundo ni ogo maber. Of course awa sewacho mar kidneys maginya yudo kidney failure. To kidney failure inge kaka wase puonjre di ng'eny oonge chieth en either dialysis mabebe cheni malo titimo di ng'eny e wiki madhiga around dideke wiki or jok moko koro nyaka tin gi gimwa luongo ni transplant. Wamake kar transplant kanyo akawie Simba Evans atere gi Evans e line mabende ochako lal na wadhi nyime kar transplant. Koro ingen transplant koro nyaka be ichak secho ni ero Ruth konya gi kidney ni achiel. Ichak menyo mondo mi kidney moro ochak dendi ochak luoko remo maber. Aito seche moko e joma chuo wayudrega gi problem wawacho ga pile iyudo ni kore bedroom nguvu onge. Otem onge seche moko iboido nen pressure gi sukari. Gin complications ma serious. Gin complications ma serious. Most of the time ki yudri gi complications ma pressure to ng'ene en gima serious. En gima serious. Nikech chako yota ichiemo nang'o. Idak nang'o. Imadho ndawa imadho kong'o. Bendi exercise kod weche makamago. To kapo ni magogo boking'iyo to complications kaka stroke, heart failure, weche mag nyiroke, kidney, weche mag heart attack, bedo muofu, teneni gin complications serious. Kanye manyalo chopo ni koro pressure nyalo bedo reverse. Naneno stage 1, stage 2 kuonde moko mopogore e picha wa mokongo cha. To kapo kidoka yie na mondo miaka usimbo Moses antire kode line. Moses, hello, penj laktar? Machiegni Moses. Akao. Koro ethieth bende nyalo thiedhe morum mangato we yath. Most of the time en tuo mowacho ni wa control. Nikech kosedonjo ibo yudo ni sama kori iwe ni chango ni pressure ni chaber
en kech yath be osekonyi. Joma seche moko inya yudo ni nya chiedhe borum en kaka joma wacho mine mapek nikech kise konyri to hormones manen malo momiyo pressure no ni malo osedok piny. Lakini ng'eny gi main gi pressure sama gin gi pek ibo yudo ni pressure no bo luwogi. Koro pressure en gimi control ngimani te. Antiere kod Evans, so duoge line. Evans, hello, penj laktar? Look, the daktari. Daktari. Owinji dhi nyime? Owinji dhi nyime? Apije kama. Woje mang'eny mana kati e so ingelie. Mang'eny ngada ile ma pesa kushena mapili do kutoka pia. Lakini anobiro na kati kwa practice bukini koro mko biro kwa nyalo mabisa mang'eny nje kwa biro ni nataka mai no Okanywa daktari kiuje maber. Iwacho ni ang'o Evans inyalo nuoyo? Awacho. Yes. Obiro na kaulo. Olo. Okelo del magie. Del machwakore. Winjo ka ibo ka dimedwa ne kuomi to. Dendi ili. Denda ila to kielo se liet mang'eny kabisa moka umra. Kora uma tele to mo para que eu vou to biro na no biro ka sungu. So mora vi de kora se ya nyalo kama de cha kwani to konya ga to ban 2 days 3 days ni go to ba ni mala nyalo pe to ka ta na mai na to. Evans intere kod higni adi? Intere kod higni adi? 56, Koro ing'e ni ranyisi gego gin mwawacho ni gin very non-specific. Ok inyal wacho nen pressure, but giminya wacho maber en ing'e ni kodhi neno daktari gik moko ka nyabedo pressure, nyabedo sukari, seche moko be nyaido nena gi infection moro. Or kata joma chuo. Ing'e ni joma mine ma mainly wawacho ga ni chopo menopause, but joma chuo be ntiega moko man kech testosterone odok piny matin, gi base moko yudo ka gin gi kizunguzungu matin, gin gi luya moro mokaso gi seche moko gotieno, but anya wacho nen ber mondo dhi daktari ocheke mondo wang'e ni ang'o matin. Chandruok tiere kanyo nikech en ng'ama ol sate, gik manyalo kelo olo mag del ng'eny mokalo. Samoro nitiere kod kizunguzungu, gik manyalo kelo kizunguzungu bende ng'eny. Achiel kuom gi samoro remo dok piny kod weche makamago. Liet mang'eny, seche ma dende chwakore no, gik manyalo kelo mano ng'eny. Evans tema tek ne laktar. Antiere kod simu machielo. Hello, penj laktar. Yes. Machiegni? Ru. Machiegni awinji? An tuli an ketora. Machiegni? Ya penj laktar ni. Ko pesa ni kano sini. Oke hospital to wanyuye ko to tuo machielo chako ogo ikanyo. Mano to nyiso nang'o? Tuo machielo chako go ikanyo ni? Pesa oidho. Alafu daktari otemo matek ma wanyuye ko. Alafu kendo tuo chako go sano. Mano nyiso nang'o? Tuo kaka mane? Kata inyalo bedo gi diet. To gi wang' malo. Mano nyiso nang'o koro? Koro ing'en mano chal gina be tuoche ariyo mane ntiere del ka. Mane ntie del ka. Ok en necessarily nen pressure. Lakini seche moko ntie kaonre kata ni ng'ato en ng'ama otur or ng'at moa surgery ma ng'at man gi rem mang'eny tinya yudo kata ka nen gi pressure to pressure koro kasre or seche moko no onge pressure lakini nikech koro tuo mobiro manyien ni yudo ni pressure ne ni malo matin. Koro seche moko sama ne subtal no ka pressure odhi malo makore ne danger seche moko nyaka miya yath odog piny or seche moko ki ichiedho gimi pani miyo pressure ni malo tidada ka pressure ne okwe. Antiere kod sim Ruth line ina mondo miaka sim. Hello Ruth, penj laktar. Hello. Machiegni? An Ruth kawuok Nairobi. Machiegni Ruth? Apenjo ni nanyuol. To kana tero nyathi e klinik mar Swiss. To ka pressure hiyo. So
pressure dok chien. Kora tene daktari ni ya. Kenawe ya. Anyalo mana dhi mbele gi we ya to anyalo mana muonyo. Erokamano. Anyalo ko dok chien en 122. To kane opire, mano ka en 164 muonyo. Daktari winjo chandruok mar Ruth. Gidwa chuga kawaida to kwadwan ng'ato we yath nikech ing'en kata kise konyri dweche adek 3 months after ikonyri pod iwacho ni ne period kama ng'ama pek koro smoko ka pressure uyudi e period no 3 months after to smoko pressure no nyadhi nyime but kiyudo ng'ama koro wawach ne noti bosewe yath to sewe yath ndalo mang'eny koro smoko gimi wacho ni ka pressure ne en sawa to karo meda pimo okochuno nyako pim pile kaka Ruth timo no ber inya kata pimo dichiel e wiki or dichiel once every 2 weeks mondi ng'an pressure ni kanye nikech risk ma pressure duogo ni malo mondo koro ki sewe yath to daktari ndio komo minyisi ni we yath but koro negi monitor mondo kineno ko chako dhi malo tidhi ir daktari oduok ni yath. Adwani mondo mang'e weche mag thieth kata kaka ng'ato nyalo manage kaka ng'ato nyalo dagi pressure nikech ni sewacho kacha ni ok en gima inyalo thieth ok thiedhe chuth wadonjie kanyo mana matin. Koro remember maduong' ahinya en lifestyle. Lifestyle e maduong' manyiso ni koro nyaka wang'i gik mwachamo. Wacham chiemo man gi chumbi matin. Kin ng'ama dhogi mit mihero chiemo man gi salt mo opondo ma wacho ka njugu, crisps, bacon mago nego wawe mondo wakaw chiemo mwacho ni healthy to healthy kae na lot mang'eny proteins gi olembe fruits and vegetables emom nego bed nwa chamo mang'eny gik moko kaka sote wawe kongo wawe ndawa wawe aito koro be maduong' en ni chak timo exercise. To exercise itimatima matin to pile consistency no ema very important to kochuno nyaki kasrin kori bet idhi e gym ibet kanyo 1 hour itingo chuma ikasri kanyo mana matin to pile matin kitim kata 30 minutes pile to manoromo wawachoga pile ni geng'o ber moloyo thiedho tiende ni kaka wanyalo manage inyalo geng'a kapok owuok e green kacha wanyalo geng'e kod weche miwachonwa gi koso nitie gik moko ma wanyalo medi. Mainly en mano kod pimo. Ing'eno kinyal wacho ni geng'o gimikia. Maduong' en dhi opimi ing'e ni readings gi chal nade. Mane thoro wachiga ni dhi mondo mi opimi mondo mi ng'e ni pressure ni kata readings gi chal nade nikech daktari wacho ni ok inyal geng'o gimikia nyaki kuongi ng'e ni chal nade. Thoth ni pimo pressure kanye Dr. Priska? Pressure ipimo kamora inya pimie subtal to bebe chiok ng'eny iboido kata nen 50 mia kata kidhi e chemist kata kiyudo watni moro man gi machine inya dhi opimi or inya kata nyiewo machine tibet go ot tipimi or kaka kori neno nwa bobedo nwa mark world hypertension day no king'iye boido most places chieng' no gitime kata for free koro kineno to take advantage kikalo kata seche moko ing'en tie ma health camps go ikelo ga e church e school kamoro machiegni kodi irawarawa tipimien gima kao less than 1 minute opimi ting'e ni pressure ni chal nade to nikech ni wach ni wadwaro readings adeka wadhi e school kata wadhi e church modongo imanya thuolo dhi kata clinic dhi od yath mondo mi iyud kaka inyalo pim pressure. Daktari kaka inyalo iyudi nang'o? Aninya yuda clinic na Nelson Awori number na simu 0738 809172 inyalo nuoyo 0738 809172 Erokamano nya Dr. Priska waduoko erokamano mathoth ageno ni odiochieng' machielo ibudugo kendo agomba kechendo mar penj laktar. Erokamano nya awinjo ka producer na wacho ni of course nyakwara muge jwang' waduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa e chenro ni to wach maduong' ni tema tek mondo mi ipim
pressure ni chal nade. Okinyal gengo gimikia, okinyal thiedho gimikia to kapono ni okothiedhe to ni neno complications ge kaka nyalo bedo mang'eny kendo ma serious. Ne jogo picha mawa erokamano mathoth ne director na Alex, erokamano ne bado producer na Pape Choko, ne daktari marwa Dr. Priska, kachiel kod jahera mar penj laktar erokamano mathoth. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience a 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Citizen Duca, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duca. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Kavita, intim kaka wachoni, anadwani tema neri urwok gi nyako mar ariyo ma in ni tango nago.